Erokamano ahinya, Joyce. Achiel kachiel kwawuok e kaunti ma Kisumu, an e akek yo ma Kondele kata roundabout ma bende gie sani waneno ka rowere osechako chokore kidam kidam mondo mi gidhi nyime kod ng'anyo mane ochan odiochieng' manyoro, ma bende ne gitiso ni march 1 million kata occupy State House. Kanyalo siemoni mana gi bathe kacha, inyalo neno ka rowere osechako fwadho bendera mar piny Kenya ka giwacho kendo giwero wende makwedo paro mar chik omenda ma higani mar 2024 2025. Kata mano timore, inyalo neno ka oganda to dhi nyime kod tich margi mapile. Ka bende adwa ni akaw pach jogo ma bende osechopo kaendi kaka achiel kuom rowere kata Gen Z ma bende osechopo kaendi mondo mi ginyiswa ni to gichano timo nang'o odiochieng' ma kawuono kotenore kod ng'anyo ma kawuono. Mana machiegni kinya neno kanyo kaka pile bende otelnegi kod joked ratich oganda ma bende wan go kaendi madwaro nyisowa ni to ere kaka gichano ng'anyo ma kawuono, odiochieng' ma kawuono. Mana mapiny achakona gi nyingi mondo ilerna ni to kawuono kaka ni utiso ni ji o march 1 million, then ji odhi occupy State Lodge kata State House, nikech Kisumu kande wan gi State Lodge. Ng'anyo ma kawuono uchano timo e yo machalo nade? Ng'i kamera. Erokamano ahinya. Niluonga ni Boniface Ogutwa Kach, achiel kuom rowere mowuok oko. Wa kawuono wawacho ni it is too late ka Ruto dwa kwayo apology kata duoko bill no e parliament. Parliament miduoke bill no emosekelowa ka. Omiyo kanyo osatop, ok wadware. Ruto be osanego ji, nokonego bed ni wasachopo kae ka koro wacho ni sorry. Omiyo wawacho ni it is too late. Kawuono wasaloko voice wa. Koro wawacho ni Ruto must go. Ok wadwa winjo ni pod obiro ni onyisowa ni sorry kata ni loso bill cha. Waonge confidence gi government ne koro, kendo wadwaro ni chik kaka katiba wacho ni ka jopiny osewacho ni gionge confidence to gikawo. An iluonga ni Helen Atieno, nyar Obunga modak Kondele ka. An onyuola Obunga, adak Kondele ka. Koro kawuono wawacho ne Ruto ni kuma wasechope onge koro kaka wanyalo dak. Kisedonje army to nyaka itiek gima nokeli e army no. Koro askari ka askari mowe tich nus, mano criminal. Statement manogolo nyoro, mano statement manogolo ne joloka. Statement wa en manodwa yanyo wan, luongo wa criminals kendo luongo wa thugs. Gima wadwa wacho ni wach reject waseweyo, wach resign ema wawacho kawuono. Nyaka owuogi, chik wacho maber. Ka wagolo kura mar vote of no confidence e parliament duto, to wagolo Ruto gi Gachagua, gima timore ni koro waloso caretaker government, waloso caretaker government marito governance mar piny ma Kenya. Asto obedo checked and balanced by judiciary. Kanyo kuma wadwa wachope. Influencers mochul gi tumbi mawacho ni economy bro dok piny. Economy ok bi dok piny. Ka caretaker government nitie, ka caretaker government nitie, economy ok di dok piny. Caretaker government ni an, inyalo lose either civilians kendgi, either or between civilians and military. Koro caretaker government ni ema wadwaro mondo Ruto gi parliament mzima gidhi dala. Erokamano ahinya. Ng'anyo ma kawuono uchano timo e yo mamuol, to bende udhi chopo e State Lodge ma Kisumu? An gi nyinga iluonga ni Cecil Okoth, an e jatend vijende ma Kondele ka. Omiyo wan wawacho ni odiochieng' ma kawuono ni wawuok, nikech odiochieng' ma kawuono ni wadwa march nyaka State House mondo Ruto ong'e niya ok wan nyithindo modwa walogo kaka walogogi. Wan ne waseneno statement ne mowacho, to wawacho ni statement ne en ma miriambo, ok en e gima ne wadwaro. Omiyo nyaka wach ni kawuono wadwa march nyaka State House mondo ong'e niya Kenya en marwa, to wan ma wan gi power mar kete kanyo gi mar gole. Omiyo wan kawuono wawacho niya odiochieng' ma kawuono ni Ruto nyaka dhi, ok wadware nikech osechawa to odwa ni owuondowa pile pile. Omiyo wawacho ni Ruto must go. Odiochieng' ma kawuono ni en ni nyaka odhi maonge dok chien kata matin. An iluonga ni Diana Omondi, an nyar Kanokolwa Central kendo adak e Kisumu East. Wan wabiro wacho ni, ni Ruto must step down, kendo kawuono wan mana gi frimbi gi scarf. Koro ka gibiro kuomwa kik gibi gi force mang'eny ahinya newach wan waonge wach kodgi. Wadwa mana march nyaka State House ka wawacho ni Ruto must step down. Ok wabi bedo medo bedo spectators to wa watch ka gi rule against us. Amen. Kwa majina naitwa Kupako Jack. On behalf of Vijana Power. Vijana Power. On behalf of the informal sector, sisi kama wanajua kali gi joma timo ohala matindo tindo Kisumo wacho ni Ruto nyaka koro dhi dala. Sama koro wawuoye ni weche mag finance bill nyo wasetieko. Koro wawuoyo wach mar Ruto nyaka dhi dala. Ruto ok nyal bedo wuondowa. Oseriambo mogik. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Okay. Okay, ginyinga an Felix. Gima watemo wacho ne Ruto, Ruto osebedo kamiyowa fake promises and we will not accept this. Oparo ni kaka notiyo gi kwerewa kaka odwa noti kodwa. Wan wa joma riek modhi school. We have gone to school. We have got certificates. But we cannot be in a way the way Ruto want us to be. We will not accept. Wabro wachone maler, ibro lokne. Wawachone kama. Gima wawacho dichiel, Ruto pak gi Gachagua gidhi dala. Gidhi dala mondo mi wane ni to government wanyalo timo machalo nade. Mano e gima watimo. Ka constitution mar Kenya, ka constitution mar Kenya, Ruto ok nyal luwo. Koro mano president aila mane? Wan wasewacho kaka jo Gen Z generation, kaka the youth, the power belongs to the people, and we want to tell Ruto niya, Ruto must resign. Youth power, people power, people power, people power. I want to urge us to march today peacefully. Let us not destroy property. Let us not destroy property, which will make government to shoot at us. I want to say that government has plundered resources for so long, and it's time government is held accountable. Ruto has been in Uhuru Ruto. Uhuru, Ruto was in Uhuru, Uhuru Ruto's government. Comrades power. Comrades power. I want to inform Ruto that we are not fools. While Ruto is cheating us that he has withdrawn the bill, we are understanding the Kenyan constitution. Even if he fails to sign, the bill will still be passed. We want to tell Ruto that he must go home. We cannot tolerate mediocrity of the president and his deputy. They don't have structure. Let them go home and restructure. We cannot tolerate nonsense. Ruto must go. Comrades power. Comrades power. Comrades power. Mana kamano Joyce, mano e duond jopiny ma Kisumu ka koro gi sani kwan gimedo medore malo ka bende gimedo luongore mondo mi gichak ng'anyo mamuol kochomo e kar jot mar jatend piny Kenya ma Kisumu, kuma bende giyango ni kawuono bende gidwaro dhi nyime kod timo ng'anyo mamuol mondo mi kik giketh gik moko gino manyalo wang'o i obila mondo mi kik rakre kodgi. Gi thuolo niendi bende wasewinjo duondgi kendo wamedo kelonu achiel.